Erokamano maduong' mar yudo thuolo mar riwru kodwa e odhiambo ni ngeso mogik mabende watieko godo dweni mar adek. Magi gin weche manyien mag ang'ich welo e giko dirani mabende en mar Pasaka. Ageno ni ichame e yono ero makare. Waikoni mathoth e odhiambo ni mano moting'o weche mag siasa mabende dhi nyime pacho kendie, weche mag dongruok kanyakla kod mamoko duto matimore e gwenge ma pacho ka. Kata kamano magi weche mawamiyo pek. We came to know that the officer who had shot the deceased one is a colleague. Obila moro matesendo obila Mamboni ochwado nyawadgi kod magina monigo. Mimi nimesimama na nyinyi. Na mimi nawaambia from where I sit, you will be paid properly. All of you who are seated here and your brothers and sisters in other parts of the country. Chukdar koro ibiro chulo sara mok tin ne siling 30,000 kaduol mar Private Security Regulatory Authority oyango chenro manyien mag bero ngima Chukdar. Tikayo tunatanganyana, tukipokea pesa za mashirika, tunasema ya kwamba tutamaliza tohara, na kumbe hatujafika kwenye kiwango. Jodongo mag oganda Jokuria koro wacho ni nyiseche mag nyangi pok ogolo ote mondo giwe nyangi mar nyiri. Machiegni luongani Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Weche gi bende yudo mano kokale mbuywa mano mar YouTube RamogiTV Kenya. Kanyakla bende nyalo oronwa ote magi kokale yor ote machok ma en 2-3-6-0-0. Jodaka achiel gosiepe mar bungo ma Ololua mantiere kaunti ma Kajiado mano kotelnegi kod seneta margi odiochieng' ma kawuono obago ng'anyo ka gikwedo gima giwacho ni jaket mwandu moro mapok oyangi mabende dwaro yako bath bungu no mohew eka 50. Jodak go koro dwaro ni mondo oduol mochung'ne bungu mano KFS kachiel gi migawo mochung'ne bunge galwora ochung chenro mar timo gedo e bungu no kanyaka sani nitiere chenro mar gero chiel e bungu no. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Kotelnegi gi seneta ma Kajiado Lenku Olekanar, jodak achiel gi osiepe mar bungu ma Ololua wacho ni ok gibiyie mondo bungu ma Ololua oyake. Kama serikali inaona ya kwamba si vyema kuwa na forest kama hii ikuja katika community, maana sisi ndio tumetoa forest hii iweze kuwepo, iweze kusaidia wananchi wa Kajiado North na wa Kajiado kwa jumla. Lakini mambo kama haya ambayo uvamizi kama huu ambayo tunaona kila wakati ikienda mbele, fence baada ya fence. Kajiado North tumeachiwa mto moja tu ambaye ni permanent, inaitwa Bagazi. Mkiruhusu iendelee, hakuna Bagazi itakuwa in another 10 years. I think it's really important to everybody who lives here and uses the forest in whichever way they do. This is our lungs. This is our lungs and our water. It's masingira yetu. Yes. Seneta Makajiado wacho ni bath bungu no mohew eka 50 idwaro yake. Kanyaka sani chenro mar gero kor ote bungu no osbedo kadhi nyime. They want to purport that this piece of land of almost 50 acres belongs to Child International Welfare. We don't know what this. It's just a small group that has been put in place to hide behind so many other people. Jodaka achiel gi osiepe ma Ololua wacho ni gisebedo ka gitimo nonro mar yango nyinge jaket mondu no kendo nyinge osebed ka iwilo kinde ka kinde. They came with a name called Child Welfare Society. Now they have changed to this. To Child International. Yeah, to Child International. And when we do the search for the land, there is no documentation of any sort of kind of that stuff. Lenku mano chiune yuak gi jodak wacho no biro pedho yuak makamano e nyim od bura mar Senate mondo duol mar KFS kachiel gi migawo mochung'ne bungu gi alwora ochiw ler e wi chenro makamano. We want to know from the CS of Forests, of Environment, from the Kenya Forest Service, what is this? I have received this petition so that I will ask in Parliament, in Senate, what is this
kind of intruders who are coming to interfere with the environment of Kajiado. And I want to tell these people who are making a perimeter wall here, we already have the documentation ready, being ready to be questioned as to why you are coming to interfere with such kind of a plan. Jodak gomedo ni bungu no poko keti e oboke ni dwaro use kendo nge chenro mar kawo pacho ganda kotende gi uso mare. How did they get a title deed in a gazetted forest? If this is a sure document that KFS and the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry knows, then they should respect this document. Jodagi osiepe ma ololuo chiwo siem ne contractor mano chiwne orak makamano mar chungo gedono kendo ne gipidho yien e mtaro manosekunya kaka ranyisi mar rito alwora. Bedo achiel kuom bunge matin modong' e kaunti ma Nairobi, bungu mar ololuo osebedo ka kale chidnade mathoth kamoting'o ng'ado yiende kinde ka kinde. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend migao mar lweny Aden Duale osiro ni piny owacho biro jiwa pedha mag math kod yedhe mamero ji e pacho ka. Duale wacho ni telo mar Kenya Kwanza dwaro rito rowere mondo kik donje mer kod math mahinyo ngimagi. Koloso Msambweni kaunti ma Kwale e nyasi mar ang'wen matimore higa ka higa mano mar piem e somo Koran. Duale okwayo josiasa mowuok kuonde mopogore pacho ka mondo oti kanyakla kod bede mag arita kwe mondo omak jogo ma uso math mabandia kod yedhe mamero ji. Omedo ni sirkal osekawo ting' mar neno ni ngima rowere magene jotelo mag kinde mabiro okorochore kar luore kod tiyo gi yedhe makamago. Kuhifadhi Qur'an ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tukakaa na hawa wenzangu tukaamua, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa, basi na sisi tuandae musabaka, haya mashindano ya kusoma Qur'an, tuje hapa tulete Waislamu, tuje tuliwazike na hii Qur'an na pia tuwapatie nguvu hao watoto. Na alhamdulillah tulivyoanza mpaka mwaka huu wa 4 tunaendelea kukua, mheshimiwa Duale. Hii mambo ya kupigana na madawa ya kulevya si mzaha. It's a government policy. Kwa sababu hawa watoto wetu na hawa walisoma aya za Qur'an, hawa ndio viongozi na jamii ijayo. These are the future. Our young children are the future. The girls who are wearing the hijab are the future of our community. The boys who are reciting the Quran, mashallah, Allahu Akbar, are the future of our community. And we must protect them. We must protect them. Piny owacho ma kaunti ma Kajiado golo ywak margi ewi medruok mar ohala mar tunge liech e kiewo mar Kenya kod Tanzania, gino maketo ngima liech kama ng'awo. E ote manochwal ne ute fwambo kod ted kaunti no, gavana ma Kajiado Joseph Lelenku wacho ni ohala mar tunge liech oseidho malo e dweche bora mokalo. Lenku oparo ne piny libamba ma Tanzania ni kata dok ni piny Kenya omiyo luor weche ma iye marge, Kenya nigi ting' mar luwo chike mag rito le kod mwandu mage mayudore e kiewo mare kod pinje malibamba. Omedo wacho ni kokalo e tudruok kod pinje mag Afrika ma Ugwe kod od bura mar pinje Afrika ma Ugwe, Kenya oikore mar luwo chike mar rito le kod mwandu e kiewo mage. Kata kamano, Lenku ywak ni dweche bora mokalo ohala mar tunge liech osemedore e kiewo mar Kenya kod Tanzania ataro mar chike makamago. Ewi mano okwayo migepe mag sirkal kod od bura mar pinje ma Afrika ma Ugwe mondo kaw okang' mar rito liech e pinje ma jokanyo. Obila moro matesendo obila Mamboni ochwado nyawadgi kod magina monege ne wach mapoko yange nyaka sani. Komishona mar obila Mamboni West Charles Rono olero ni achijno kane duoko bunde mare kotieko tich nochwado nyawadgi kod magina monege. Bang'e to nofulore kende e tesend obila no. Nochwado nyawadgi kod magina diriyo e kore mar achich e bwo ng'edene. Obila pod timo nonro ewi wachno kendo gisebago romo mar golo paro mar konyo obila e seche magikale chandruok. Ringre obila manoneg oter karkano ringre ma od thieth ma sub-county Mamboni West. Some officers from the nearby Mboni police station overheard some loud bang, forcing them to attend to the bang because
The bang was so loud. So the OCs and his officers visited the scene, only to see a police officer based at APS headquarters at DC's office lying. That is then we came to know that the officer who had shot the deceased one is a colleague. We did the necessary action. We placed him in cells pending further investigations. Jolonye tije mopogore mawuok e oganda jo Marakwet County ma Elgeyo Marakwet oriwre mondo omany konyruok ne wach mar kuo jamni kod monj mosebedo ka timore Kerio Valley mosebedo ka kelo chandruok ne oganda go. Moko kuom paro manochiw en gero skunde mabiro puonjo nyithi oganda jo Pokot, jo Marakwet kod jo Tugen kanyakla, bago romo mag kwe ya wapeni kod bero chenro mag pur. Governor Wesley Rotich wacho ni e higni mokalo jotelo kod sirikal mamalo osetemo yore mopogore, to kata kamano pogi yudo yo mochwere mar konyo weche gi, kendo osiro wach mar keto kanyakla jogo manigi lony mawuok e ogendni mondo okel kwe Kerio Valley. Akan cannot bring peace. NPR cannot bring peace. GSU cannot bring peace. Army cannot bring peace. Peace comes from human beings. It is within us. When you have a problem, you solve it from your head. When our community has a problem, we use our hearts to solve the problem. So I therefore want to submit to all professions that let us solve the problem using our hearts. Maneno hayo ambayo tumepata solution, tumepata mingi sana. We need a committee that will sit down and formalize and write out, put down, summarize all these solutions, and then that committee should be given power to implement those decisions. We want to have a meeting probably for 2 days. Then, the reason why I'm also calling this meeting and we are publicizing it is because I want my colleagues from the region to understand there must be one person who has to start something for something to happen, even in a region. It has to start somewhere. I don't have moral authority to go to Baringo, to go to Tiafi, to go to West Pokot and tell governor, fanya mkutano ya professionals if I have not started it myself. Kembe mag chukdar e pachoka omi chik mondo chop kare dwaro mar chulo chukdar osara mar siling 30,000 dwe ka dwe, ka kamano tibiro kaune gi okang' mager. Chik ma kama ogol kod director maduong' mar duol mar kambi marango tije chukdar e kembe mag ji giwegi Fazul Mohamed, mabendo jiwo chukdar duto ondikre mondo giyud namba makende mayango gi kaka chukdar mopodhi e pachoka. Joyce Oduor lerono mathoth. E alap mahuru Park bore Nairobi, miche gi miche mag chukdar mawuok e kembe mopogore opogore ochopo kae mondo puothgi ayanga kaka chukdar manigi lony kod tiegruok madwarore e pachoka. Kaluore kod director maduong' mar Private Security Regulatory Authority Fazul Mohamed, ondamo makamano mar miyo chukdar namba makende biro ting'o malo lony margi kendo biro miyo tij chukdar bed achiel kuom tije momiluor e pachoka. Kila mtu hapa atakuwa na gun force. Each and every one of you here will undergo training and you will be respected in this society. We will have your record on our fingertips. Nyinyi wote katika ushirika wa Director General muweze kujiregister. Hiyo inawapatia legality ama uwezo ya kufanya kazi ya ulinzi bila uoga na bila madharau. Hata mimi nimepewa code. Nikikupata kwa street, najua nimepata ofisa yangu, naangalia ile namba yako, kama unastahili kukua pale ama wewe ni mtu ya magendo. Sio ni kweli? E kinde nyasino, bende kembe mag chukdar omi thuolo mar jumbe ariyo mondo kete tim chik mar chulo chukdar osara ma ok tin 30,000 dwe ka dwe. We must get to 30K, please. In the next 7 to 14 days. Fazul Mohamed, Isaac Andabwa, Bwana Tongaren, nani mwingine? Bwana Okelo and the rest. Kaeni chini, give us a roadmap towards the welfare of these people. Nimesimama na nyinyi. Na mimi nawaambia from where I sit, you will be paid properly
all of you who are seated here and your brothers and sisters in other parts of the country, we cancelled licenses of 9 private security companies. We deregistered, tulitoa katika register ya serikali. Kwa nini? Because they refused to sign what we call a commitment letter to pay the minimum wage. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja mabende no chopo e romono owacho ni ngima chuk dar nyaka lokre kendo tok romono biro neno ni singo duto ochop kare. Today that you're here, there must be a change. Matumaini ya watu wote iko kwako. It is not business as usual. It will not be business as usual. Tunaelewa? Because once you make such a commitment, I tell you, we must meet it. Morgi ilo no neno e wenge chuk dar manochopo ya labno kagiwacho ni ngimagi koro dhi lokore. Wamor gi chenro ma sirikal opango nikech gini dhi kelo gimiluongo ni boosting arita kwe to kendo chiwo luor margi e yo mamalo kendo bende ting'o ngimagi malo e yorgi mar yuto kendo bende ng'iyo ngimagi e yore mag thieth nikech koro sani sirikal ni kod gimiluongo ni security data koro luwo gi yot kamoro amora ma gintiere. Kwa ile tulikuwa tunapata ndio tulikuwa tunaridhika kidogo because ilikuwa inatusaidia pia kusomesha watoto. Hatuwezi kudarau. Lakini saa hii mahali imefikia kama itatupatia hiyo inaweza kutuongezea hiyo 30,000 at least pia tutakuwa juu kidogo. Chuk dar matiyo ne kembe mopogore mag chuk dar e pacho kae koro nigi geno ni gibiro bedo ka giyudo sara mar 30,000 dwe ka dwe ka kembe ma ok bichopo dwaro mar chulo jotije osara mar 30,000 ibiro kawnegi okang' mager mar rucho oko lesen mag tich. Joyce Oduora, Ramogi TV, Nairobi. Report no mano mar Joyce Oduoro bena ematerowa e yweyo wa mokwongo kagisane gi dakika 16 mosekalo toksa achiel mar otieno. Erokamano ahinya kuom ote magi mano kagidonjo e lai maro mar ote machuo kariyo 3-6-0-0. Evans Odhiambo Opudo iwacho ni kata doki meja iwacho ni Ramogi ler ka intiere Andiwo. Mark Onyego kawuok ge Makala Kasagama iwacho ni Ramogi neno maleri neno ka intiere kod owadu ma en obila. Josiah Witika wuoko sure kanyamwa karo obila larango to gine munjo bedni giketo kwe pachoka. Pastor Mondi Otiche mar gemo nyinyore iwacho no mosni Kanyero Archbishop Odhiambo Gura Samuel Atongo gi Lilian Ogesa. Tobias Akande iwacho ni luo chendo ka entiere Mombasa. Jodak ma Kajiado to ntiere kod ratiro mar rito bungo no. Ote machielen mari Otis Nyakwar Kanga ka ntiere Busia iwacho ni iluo chendo e yono ero makare. Piny Omer iwacho ni nyako bila bende koro nego wadgi koda magina oken gi makare kendi iwacho ni mondo otimane oru nonro mapiyo piyo. Insa kende ni Happy Easter mano Dana Grado Jaugenya Masiro ineno ka intere Dandora Phase 5 iworo ni obila kaungi mawadgi marach kamano makosa komaki gi wadu oginyal wuoyo. Math mabandia go en kendo gi gik matimore masani. Ramogi ler Dandora ka uneno e yono ero makare. Erokamano ahinya kuom ote magi e kinde mamoko mabende pok wayudo thuolo masomo to pod wabo mana somoge. Wadhi e yweyo machuok pod waduogo gi mathoth kik idhi mabor. Chak wuoth materi kama ber lilo emanitie. Donji e piny ma jotijewa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirio Aria Borachiel. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach
mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukicheki lunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendo ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuothe piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e RamogiTV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Machiegni kendo jawachelo jodongo mag oganda Kuria e weche motendo kod kitgi kod timbegi kaka nyange Daniel Masire okono piny owacho mondo ket maino e weche somo kaka yo mar tieko nyange mar nyiri. Masire oyango ni pok oyudo wach makende kuom nyiseche mag nyange e weyo ng'ado nyithindo manyiri e seche mabende oramo ni nyange no pod dhi nyime e higani. Jojuma Nombeko kod jaduong' Daniel Masire e yo makama. Piny owacho ne okumo nyange manyiri e pacho kae e higa mar 2011 ka opogore kod ka okang' mar chik ne joma siro nyange mag nyiri. Puonji bende osebedo ka ichiwo ne oganda jokora mondo koro were kod nyange mar nyiri. Jodong Kuria bende mosebedo ka omako matek nyange mar nyiri osebedo ka igeto kod puonj. Winjruok mathoth osechopo e kind jodongo mag Kuria kod piny owacho e yorego mag tieko nyange nyiri. Tarik 16 mar dwe mar 10 mar higa 2011 moko jodong Kuria ne oketo kokgi e winjruok kod piny owacho ka gisingo tieko nyange mar nyiri. Winjruok ni kata kamano pok onyago leo moro amora kendo nyange nyiri pod dhi nyime. Jaduong' Daniel Masire Chacha bende oganda jo Kuria wacho ni ema en jagol wach ma otende kod oganda Kuria kiti kod timbegi ma oting'o nyange. Wach ni nyange mar nyiri pod dhi nyime nikech Nyasach nyange magilung kaka iresa poko kwerogi. Wale waliostahiliwa wameshaolewa wameenda, lakini wa sasa ni nao ambao sasa kama serikali imeweka kwa pamoja sitawatahiri. Masire mabende piny owacho rogo mok mago mag piny owacho osetemo chopo ire mondo giwuo e wechego mag nyange to koro pok onyalore. Wach jodongo ma osebedo ka chopo winjruok kod piny owacho e weche mag tieko nyange mag nyithindogo manyiri onge kod teko mar tieko nyange ni. Tikae tunatanganyana tukipokea pesa za mashirika tunasema ya kwamba tutamaliza tohara na kumbe hatujafika kwenye kiwango. Kata bedni wan nyange mar nyiri pod dhi nyime, Masire wacho ni piny owacho nyaka koro bed kod twak kod jodongo te kendo gichopi e winjruok ka bende bang' winjruok machal kod mano gidhi chwalo ne Nyasach nyange ma ong'ere kaka iresa. Na tukikaa pamoja kwa pamoja, tukichatiliana kwa pamoja katika mila na desturi, tutaiona mahali itakapokuwa tumerekebisha mambo kwa pamoja
na wananchi kwa jumla, ili tuelimishe wananchi, tusipoteze wananchi. Leo hii tunasema tohara ya wasichana hakuna, kesho tunayo, tunang'ang'ana. Omedo ni piny owacho koro ego moko mago mag piny owacho nyaka bende koro ket maino e jolosom nyithindogo manyiri mondo nyithindogo manyiri giwegi ema koro ne ni nyange rach. Tuelimishe, hapo jambo litakuwa nzuri sana. Mimi najua mambo ya mila ni kwamba itakapokuwa imeisha, lazima tusomese watoto wa kike na wa kiume ili tuwatahiri ubongo, tusiseme kwamba tunatahiri mwili. Jagol wach ni ka otende kod oganda kure kidi kod timbegi mabende ong'ere kaka mzee wa kimila wacho ni nitiere yore mathoth ma inyalo tiego nyange mar nyiri mok tiyo kod agoko kaka piny owacho osebedo katimo. Wachenge hospitali kubwa ambayo inatahiri vijana, hapo jambo litaeleweka vizuri. Lakini ikiwa ni pale tunaenda polini, kazi inasonga tu. Ngarawa serikali imekataa, lakini kazi inafanya nini? Inasonga. Higa ma okalo nyange nyiri ok ne otimo gwenge ma Kuria kalore ni ok ne en higa ma itime nyange. Kabende higa ni koro liekore ni nyange idhi tim e dhoudi 4 go mag Kuria ma oting'o Bukira, Nyabasi, Burege kaachiel kod Bugumbe. Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruoge moko mag piny owacho koro kwayo riwruok e kindgi jopiny kod sirikal e kedo gi iye momondo ma giwacho ni medore e kuonde maongore e boma ma Thika kane giloso e kinde mane gipogo chiemo gi gik mamoko ne nyithindo manyiri maromo 68 modak e kar rito gi Masalama Shelter e kanda mar Kiandutu. Giwacho ni kato obedo ni gisebedo ka gin gi keto maino e kedo gi midhiero mar iye momondo go, duoko poko neno kendo gidwaro nitiere mondo ji onywak lwedo. Medo ni nyaka koro puonj jonyuol bende magiwacho ni jiwo nyithindo manyiri edhi yo ka gidwaro mondo nyirigo dhi yo mar manyo kapod gitindo. Kwa kuongea na yeye nimepata mtu wa kunielimisha, nimepata mtu wa kuniongoza na kunisimamisha. Civic education inaweza fanywa kwa slums. It's not enough ile inafanyika. Wazazi wafundishwe kwa sababu inaonekana hawajielewi. Na organization kama Sawaviwa Africa tunajaribu yetu, lakini kuna so many NGOs ambaye zinaweza chip in. Our cases are the very extreme, or rather the extremely desperate cases from the slums, where you find like a young girl at the age of 17 years is a mother of 2 babies. That girl dropped out of schools, and there are reasons behind that. And most of the reasons it's because of the background, the environment where they live. You find out like some of the mothers are the ones that the parents are the ones that are causing these girls to go into such things. These cases are becoming more and more. And that is why you have found like right now, right, Thika is leading with the cases of like teen mothers. Esama piny ngima ikore mar dhialo odiochieng' ng'ol mar obwongo kata autism mano tarik 2 dwe manyien. Wamenyo ni achiedh nade mathoth jonyuol kod jorit mag nyithindo mantiere kod autism kaloe. Ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo familia moro ma nyathigi mar 3 nitie kod ng'olni mar obwongo kendo miyo wasigande e yo machalo kama. E kar dak ma Migingo e Kisumu West, Ramogi Benta Adhiambo kao yariere kod wuode ma jagni 13, Joshua Ochuka, mani kod ng'ol mar obwongo miluongo gi dho ngere ni autism. Ere kaka Benta nofwenyo ni nyote mar 3 ni kod ng'ol mar obwongo kata autism? Mokwongo onyuol maber wuoyi, mar 2 wuoyi, koro mar 3 ni tabu mana kwongo neno tik malame Nyasaye nene en mar min mare budho gi ich, min mare notieko gi ich dweche 10. Koro bang' dweche 10 gi konyuole to nyuole gi tuo mar wengege notimo chieru kon gi kon. Koro watere Sabatia modhi ogol wenge chieru mane ni wengege 2. Odhi nyime maber
koro kar chako ne wuoth gi bet ma koro chako tamore koro kang'iye ta kon ai to nyakwara ni ang'o man bedie samoro kawe ka olal nikech wuoyo be nokuwuo koro samoro kolal timanye koro jogweng' nong'eye chieng' moro ka nowuotho kuma nodhiye to aneno mama moro radogo e wang'ayo to kopenjo ni mano nyathi ng'ato kone to manya en osiepna notiyoga Maseno to konan kaka ineno nyathini ni lal ni ter nyathini odhi otimne assessment na arwako mana ting'o nyathi mana adhi godo Joyland koro Joyland kanyo kana adhi to nawinjo ka jogo wacho ni nyathini develop autism autism no pok nawinjo nyaka nene kata bed ni fwenyni ne omiyo ong'eyo chal nyathine ne ok obedo mayot ne familia mare yie ni gin kod nyathi mong'ol koro kaduogo ot ka babagi noken gi ok nen gine manyalo ok nane korwako yani chunye ne pek to noonge gima nyalo timo awinjo ka pek moro kora kon tomato nyathina ni tang'o motimo momiyo ma otimre koro kaman warade gi Farida no kawo namba wa joma nene kanyo koro noketo wa e group koro e group no nayudo ka jonyuol moko bende nigi pek ma koro kata mara nanyalo duoko chien min to ere ahinya ng'ama dwa ng'iyo kok dware ahinya mana baba ne to akwere ni ok adwar ma en nyakwara mabiro bedo mako lweta to wuothogo to an kaka ng'at manoseneno magi ang'eyo ni ng'at inyalo nyuolo chwech Nyasaye kaluwore ni mae ne en gima nyien e ngimagi ne giyudo pek mar rito nyathigi ma nigi ng'ol mar obwongo ok osebedo mayot nikech nyathi man gi autism oketho gik moko samoro yudo ka odhi no chanda ahinya gi jirende koyudo ka pi onge to chune no dhi ka jirani odhi manyo pi koro ka jirani wang'o yude samoro ichwade iwinjo ka lit iwinjo ka ng'ato wacho ni loso kode mwandu kia itime nadi oran orunde gik mang'eny ma samoro in kaka min nyathi kiwinjo to bedo ni malit skunde mang'eny ne ok orwake koro kana chaka yudo skul machielo koro skul no nadhi tabet arito nyathi nyaka lunch time taduogogo nikech nadwa ni mondo odhi skul jogo nokona ni koro kaka en nyaka odhi mana skul eka ibro ne kaka odongo koro kana ng'iyo kama ne antie naneno ko kanyal nikech kitere samoro kichope skul ni to gonyre duko we gigo kanyo lewni ogonyo temo ket piny koro asebedo gi shida kawinjo samoro gima ng'ato wacho koro wach therapy bende osebedo shida ne janyuol nikech odwaro ogombo kaka janyuol to konyal yudo wacho ni debe nyathina ni ngima gik midwarogi doko chanda kata kamano gisetemo kar nyalogi kendo manyo yore mag keto ngimagi obed mayot ne wuodgi ma Joshua kanyakla kod familia mangima makonyo e rite e yo achiel kata machielo nyathi ma autism kata man gi ng'ol samoro idwa penji ni nyathini ni ang' nobed nang'o gi jowadgi koro ing'eni tami duoko ni to bende inyalo konye nang'o lakini gi e dala ka onyalo ketho gimoro lakini jonyuol orwako onge ng'ama neno ni okawe ni en chwech mar Nyasaye kwargi osebedo kasira dagi osebedo kasira oganda mathoth pachoka pod onge ng'eyo malong'o e wi tuo mar obwongo kata autism jomoko oketo ya kwede ka jomoko okawe kaka ran gino mamiyo idwaro mondo chwal puonj e wi ng'olno en gi onyisore yo mopogore opogore nikech nyathi ka nyathi e autism en unique ing'eni autism fall under ng'ol mokne to jok man gi ng'ol mokne kaka joma nigi autism joma nigi mental disorders jogo dhi through a lot nikech society ok nyal neno kondike wang'i ni an gi ng'ol nyithindo gi thothgi
the parents can attest to that. Thoth gi jonyuol gi ok dhi e kanisa. Thoth kanisa ok yiegi nikech gichikre mang'eny, gitugo mang'eny, to kanisa ok understand. Kama kendo challenge nitiere en wuoth. Koro watemo create awareness. The reason why we have to mark this day 2nd of April. Mondo ji ong'e ni nyithindogi ok gin jonekni, and they are very bright, giriek seriously. It's only that the society ok migi chance mondo ne gik ma ginyalo timo. Ng'at moro monyuol ma Nyasaye ochweyo kama ok onego kaw kaka ng'ama iluongo noran. En chwech Nyasaye ochwe gi gimoro amora kuome. Jonyuol kaka Benta kwayo piny owacho mondo ket maino e konyo rito nyithindo manigi autism mar neno ni gidago ngima maber kaka jowetegi maonge kod ng'ol. To dwaher kaka government kata county government mondo konywa e therapy, nikech therapy ber, to jonyuol mondo yud that gine mondo bede therapy tek. Koro ka sirikal mar county nyalo keto kata odiochienge moko ma gitime therapy to ber mondo iter nyathi assessment kata subtal mondo ng'isi kapodi, nikech budho kibudho kode samoro nyalo bet motegno. Autism, it is said even by WHO, the World Health Organization, there is no non-specific, but genes can be a cause. En funny ni kata group mar autism mango gin mine. Chuo wa encourage ni wuogo ko mondo wuoth gi mine gi kamoro achiel. Kanonro mane otim kod jo Autism Society of Kenya yango ni kuom kwan oganda duto ma pacho kaendi, atamalo 4 gin jogo mani kod ng'ol mar autism. Ikwayo oganda mondo chak rwako kendo yang ni ng'ol makamae nitie. Ka jal kata nyathi mani kod autism ok en ng'amoran kata janeko, to en jalno ma ubongo ne tiyo mopogore kod ng'atno maonge ng'ol moramora. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Korando, Kisumu County. Nilianza kucheza shabik 3 weeks ago. Tu naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi napenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu, nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania mimi nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Ilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Tunde arabudo nde tunde yingo nde tunde miganyono nde tunde tomoro pile nde tunde amama nde tunde nyajodongo nde tunde. Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi bende ing'eyo nonro mar gweng'u. Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge, chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu
somo nowuok kuom nying mar Kisuma ei manyaka kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinj anena Saa 3 otieno mana e RamogiTV. Kawuono ineno mamor ahinya. Kose in imor nikech an aduogo? Amor. Samora mora ma in kae, ng'ato winjo ga maber ka intie odni. Miyo kora na winjo ka odni berna. What do you think? That I don't speak or understand English? Now get up and get out. Param nyathina. Karamano en ang'o? Surprise! Erokamano maduong' kuom medo mana bedo kodwa. Johala e chiro ma Isiolo kwayo piny owacho mar kaunti no mondo kas tieko gero chiro manyasani mondo giwe uso e bath apaya. Giwacho ni medo uso e bath apaya biro kelo negi masira marach machalo manotimore Londiani higa mokalo. Kaluwore kod medruok masiche mag apaya kuonde mopogore pachoka. Johala e boma ma Isiolo nigi luoro e wi ngimagi kod ohalagi kaluwore ni bath apaya e kama ginyalo use gi sani ma pod girito otiek gero negi chiro. Barabara zinajaa na ni hatari. Hata kwa gari ikiisha breki inaweza leta damage kubwa Isiolo. Ni kukosa otherwise. Leo tunakaa kwa barabara. Lakini tukipata mahali vizuri ya kukaa tunaenda. Tuko barabara. Si hata kufurahia hapa. Ikinyesha kazi tunafunganga na sasa tunaenda hiyo season. Another thing, wamama ni watu wa kujifungua every now and then. Watoto unaona hapa ni highway, magari zinapitanga, mostly trailers zinakuja, saa ingine zimekata brake soboiga, zinakuja saa ingine kuna wakati imefanya maafa hapa hivi soko ya Kasarani. Giywago kinde mathoth ma piny owacho sekao mar gero chirono kagiwacho ni hinyo ohandgi. Pesa wanaenda naso kaunti zingine, hapa Isiolo tunaacho tukihangaika. Kwa hivyo tunaomba ile soko ijae turudishwe mahali moja na watutolea masoko kwa barabara. Hawkers wamekuwa wengi zaidi. Soko zimejaa kwa barabara. Kila mahali Isiolo ni soko. Na ndio maana tunasema tuharakishiwe soko tafadhali. Sasa tungeomba tu serikali ya kaunti iweze kutumalizia soko. Kwa sababu at least zote tukiwa mahali moja, hata watu hao outsiders wanakujanga. Unajua wengine wanachanganyikiwa soko ni gani, kuna soko 3 Isiolo. Kaluwore kod tend municipal ma Isiolo, chironi dhi neno ni chenro mag ohala otama kare kendo konyo e choko usuru kama duong' en ni johala biro timo ohala ma onge luoro moramora. We have revisited the project completion timelines, which we recommended to be 30th of December 2024. That is the upper side we have managed to put, but before that we can manage to have the facility open for the public, so that we can give space and open space for the traders to do their business. Chenro mar gero chironi sani osechope atamalo 70 ka piny owacho ma Isiolo singo ni idhi tiek gere ka chop giko higani. The lifespan of the project cost 545 million. We have managed to put 339 million. Already the facility already paid to the contractor. 339 million is done. The remaining is now, we are now to clear because the last certificate is with us. We are now clearing within the course of the end of this month. Chironi manyasani ma Isiolo oyang ni biro tingo yuto jo ohala ma county no kod counties mamoko magitimo godo ohala. Omedo ni kotieke to biro tingo malo uchumi mar county no. This facility will support 1,500 traders. 1,500 traders. Currently, major traders are on highway. It is very risky for them to do trade on highway, which is risky for the large transit vehicles from down country towards northern Kenya.
Aneno kagi kanyo bende wachopo godo giko weche manyien mago magang'ichuelo montiere godo dhiambo masani. Mana mapiyo kapok awuok iwacho ni jala ni maber ka ntiere dirubi e gwenge mag Sondu. RamogiTV ler kabisa iwacho ni wach marach na entero nyithindo manyiri nyangu. Ayie gi Fazul chuk daro nego chul maber kwa hawi maber mar Pasaka na nyuola duto mantiere gwenge mag Utende mano Fredo Suru kantiere Dandora Phase 2. Dano diero mar Manyien school wacho ni timo mos na nyuola mag jogo mowito ngimagi e yor masira mar apaya kaachiel gi anyuola mar nyathi manyang' omako iwacho ni kiano make gi kanye kata kamano mane oteniro kamano ahinya kuom oteno. Jelwane ni maber ka ntiere dirubi kamano volen kawuok Kibra igoyo mos ne joodno ne nyathi mawuoyino nego sirkal okaw ting' mar jopuonjre matin mondo ngimane obeda makare. Kamano ahinya kuom ote mari mabenda paro ni twak marwa mar mine wacho tieno makawuono biro bedo kotenore mano koda ng'ol mar obongo mabende ong'ere ahinya ni autism. Wadhi bedo koda japuonj mar nyithindo mantiere koda ng'ol makamago kendo omiwa ler matut ewi ng'ol machalo koda mano. Komachielo kamano ahinya kuom ote mari japuonj George Ochwata wayudo oteni kendo wago erokamano kuom bedo kodwa sani. Wachako rad sa 3 mar otieno. Nyinga Jael Lieta, jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka.